watu wa Kosele, watu wa Ringa na hiyo sehemu yote, watu wa Kabondo Kasipul waweze kupata maji. Pale Kendu Bay tumeweka milioni 600. Leo nimekuja kuongeza milioni 200. Ndio watu wa Kendu Bay na hiyo sehemu yote wapate maji. Tumewaongezea milioni 450 ya Homa Bay Town ndio muweze kupata maji. Kabla ya Disemba mimi nitakuja kufungua hiyo fish market. Jatend piny bende nosingo jodak e kaunti ni thothge biro yudo stima utege e bwo chenro ma piny wacho timo mar kes stima miere ka okonia peni ma opogore ma piny wacho ne ochako e kaunti ni to kwamo gedo mag ibro dhi nyime. Tumeweka milioni 600 ya kutengeneza barabara za Homa Bay hapa, tuondoe matope yote kutoka Homa Bay Town hapa, kuwe na barabara ya lami ya kutosha. Sindo hiyo barabara vile tumerudisha contractor. Barabara ya Kadel kwenda mpaka Karabur mpaka ifike Kanyatiang, hiyo barabara vile tumeleta contractor aendelee ajenge na amalize. Hii Homa Bay lazima tuongeze watu ambao wako na stima manyumbani kwao, watu wengine 17,000. Mambo ya siasa rais amepanga, tumemaliza. Yule mzee wetu baba aende Afrika akuwe kiongozi wetu. Hata mimi nimefurahi vile mmetukaribisha hapa. Unajua mimi sikuwa nimejua siri ya kukaa na nyinyi. Sasa nimejua siri ya kukaa na nyinyi ni sisi kuwa watu ya baba. Sasa tuko pamoja. Hadi Homa Bay. Jotelo ahinya to mago mawuok e luo ne osingo biro tiyo machine kod jatend piny William Ruto mar chwalo chenro mag dongruok mopogore e counties ma Kaluo. Nyasi no bende noyuore kod jotend migepe ma opogore, jod bura kind jotelo mamoko. We do not have a common code in this constituency. It was started in 2016 because of funding issues. It stalled. We started it again, Your Excellency, in 2021. It again stalled. You came back here, Your Excellency, and you started it. Again, kuna kasoro. Sasa you stalled them. But we have agreed with you. Now Mungu alikuwa anasema hii barabara lazima ingoje mpaka mbali akuwe waziri wa fedha. Umesimama pale kwa stadium na ninakushukuru sana kwa sababu umesema Mashujaa Day next year tunafanya hapa na stadium hiyo itaimaliza, na sisi kama watu wa Homa Bay tutakukaribisha tena na tena. Kuna msemo ya Kiswahili watu wanasema ati utende mema mwende zako. Sisi watu wa Migori, wa Homa Bay, wa Siaya na hii eneo ya magharibi yote tunasema tenda wema na urudi tena. Wale wanasema wende zako ni shauri yao, sisi tunasema urudi tena na tena na tena. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend piny William Ruto olieko mar bede winjruok kod duond bura mar ODM kod mare mar UDA gino manyalo kelo liet mag siasa chwakre radar e kind johera mag duond buchego. Magi oyangore e kinde limbe jatend piny e kaunti ma Homa Bay, kama jatend piny ne olero ni loso sirikal mar manywanda en achiel kuom yo ma oriwo godo oganda duto kanyakla. Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, jatend migawo mar omenda John Mbadi, Governor Gladys Wanga e kind jotelo mamoko otelo ni osiep mare kod oganda ma Nyanza lacha, kendo sani ting' ma en go en konyo Raila Odinga ne lemo mar AUC. Walter Nyambaga ni kod mathoth. Bul kod oporo kanyakla kod asili ywak gi agoro ka kondo chuok enda payo metni ka dhano pie kamien jakawino kirwako jatend piny William Ruto. Na vigelegele kwa mheshimiwa rais. Ruto omole boma Oyugis, boma Homa Bay, Rusinga kendo chopo Magunga wauntie. Parma jatend migawo mar omenda John Mbadi lime mare mokwongo bang' chiwo lemo machwe kabor im ne jokanyo e duond bura mar ODM. Jatend piny William Ruto olieko ni kodek donje riwruok kod duond bura mar ODM kod mare mar UDA gino manyalo chwako liet mag siasa. Kata kamano e yo mawacho ni dhi reso Ruto e yiero ma 2027 kendo loso sirikal kanyakla. Unataka tutoke kwa serikali tuende kwa upinzani ama tutoke upinzani tuende kwa serikali?
Kwa hivyo bwana Simbarati, barabara ni kutoka kwa upinzani. Mpile Juliet amesema miaka 3 peke yake, tuache hii mambo ya upinzani, tuende tutengeneze serikali, tupeleke Kenya mbele. Kwa sababu wewe ulikuwa naibu wa chama cha ODM. Sasa wakati utasikia furugu kule mahali upo, sisi kama ODM tumesema kwamba tutataka tukaribishe nyumbani. Mtakubali Rais Ruto William akuwe pamoja na sisi, tukaribishe yeye katika chama. Kendo ka giparo tudruok mantiere malach kod historia kod jatend UDA ne oyangore nitiere ler mar biro tiyo kanyakla koponi oluth kuon otur kapok kuon ma 2027 ochiek. Mimi nauliza nyinyi, si mnajua niko na historia na Raila Odinga? Si mimi nilikuwa party leader wa ODM? Sasa mimi nauliza nyinyi, baba akikuja pia kunisaidia, kuna makosa? Unajua hiyo ODM is the largest, lakini sasa kwa rais kuwa hapa, it is the largest and the oldest today. Kwa sababu ukiongeza hii UDA na hii wale wametoka ODM wamerudi nini, now it is the largest and the oldest. Lazima tutakuwa pamoja na hii serikali inayokuja, lazima ODM itengeneze serikali. Kaka yodonje chuny oganda maket kagima koro moro mar gene osenyongore radar. Ruto otugo kod siasa e okang' mamalo kendo koni sirikande oyar ni oganda duto koleo ne duond bura kata dho udi nyaka bi kanyakla kodhulo ni lemo mar migao mar omenda to kod teko e chogo mo oganda ma Nyanza gweno kokalo kuom John Mbadi ma Homa Bay, nyawadgi Opiyo Wandayi ma Siaya, maduto gin jokanyo mag duond bura mar ODM. Tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aka Baba Tinga mwenyewe ya kwamba hakuna haja tena ya siasa ya mgawanyiko, siasa ya mirengo, siasa ya ukabila. Tuachane nayo. Niliamua ya kwamba nitaunda serikali ya kuunganisha Wakenya. Nyinyi watu wa Homa Bay mulinipatia John Mbadi Nyong'o. Joturwa ung'eyo ni wan nyocha okwago kura ne wuod gotni o kamano to nyaka ing'e jirani minyalo chiemogo. Igelo 2007 waparo koso kwa paro. Tunasema tenda wema na urudi tena. Wale wanasema wende zako ni shauri yao, sisi tunasema urudi tena na tena na tena. Na pili, nimekukaribisha kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM, chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo. Kaluwore ni lwasi ma jatend piny ne nitiere, oyangi ni kanyono mambi mar Odinga kanyakla kod chama mar ODM pekie, jatend piny William Ruto obolo puke pige kendo tielo ni sirikande biro neno ni Raila Odinga riombo matamre gi nono yiero mar jakom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika. Raila Amolo Odinga atakuwa kiongozi kwa mapenzi ya Mungu wa Afrika mzima. Hata baba tumekubaliana akuwe mkubwa wetu wa Afrika, na mimi mwenyewe nitakuwa nikimpigia dembe. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jodak ma Siaya onyiso geno machwe e kinde magirito limbe mar jatend piny Kenya Ruto e gwenge makono odiochieng' makawuono. Ka otelnegi kod jobodaboda mawuok e boma ma Siaya, jodak go owacho ni giikore mar rwako jatend piny ka bende gigeno yudo thuolo mar chiwo kwayo e weche dongruok magidwaro e kaunti no ma Siaya. Jakom mar jobodaboda motelo ne riwruok ma Alego Usonga Owino Olik owacho ni chenro ma jatend piny limo kaunti ma Siaya miyo ginenore kaka jogo mantiere telo mapachoka. Wakwen kiny kobiro twabro wacho ne ayanga wan kod barua mwasendiko mondo rates mar pikipiki mondo duogi ang'owa oduogi e piny, kendo wan wakwayo kaka jobodaboda malego Usonga union marwa onge kod amount manyalo miwa support. Twan gi nyithindo mwapuonjo, wan kod jok mwatimrok nadi watere school. Wakwan mondo kiny kobiro obendo timnwa e gimoro kakosetimno ganda machielo. As at now, a new motorbike price is around 150,000. We request you to lower it at least to 100,000.
Omiyo akwayo ker kobiro ka seche morango gik moko duto kaka dongruok to rangi ngima wabende kaka joboda mondo wabed ngima maber ma ok ni mayo wa pikipiki mwatiyo matek mondo wayud. Nderni richo wan kod ndara mawuok Siaya kochomo kamiluongo ni Bar Kodhiambo to moro wuok Siaya kochomo Dominion kama tinga sombe niang' cha. Ndara no rach kabisa kendo wan kaka jobodaboda wahinyre kabisa nikech tael marwa marapiko ndara marach no tiekonwa. Wan kod nderni moro nitie madhi Komenya, ae moro nitie machae rach madhi nyaka Nyang'o Makogelo. Wakwayo ker marwa wan kobiro kaka wawinjo kaka osingo nderni moko icho Homa Bay kaachiel to kod Migori. Wakwayo ni kobiro wan wabende ndernigo okony. Agoyo mos. Jatend piny William Ruto dhi nyime kod limbe mare mar ndala gwen e gwenge mag oganda Luo. Kata kamano, kit rwak mane Ruto oyudo e counties ma Kisumu kod Migori ne oweyo jopiny kod jonon siasa ka chwado lewgi. Jopiny karomre margi ne owuok oko kendo pong'o apeyni mar miyo jatend piny rwak ma migosi dweche 5 kende tok jodak ma e gwengego bago ng'anyo mar kwedo loch mare. En ang'o molokore? Jafambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachni. E kaunti ma Kisumu, jatend piny William Ruto ne oyudo rwak machalo mar kingi e limbe mare mandalo 4 e gwenge mag oganda Luo. Dhano machalo lowo ne owuok oko kendo rwake kod mor, wende kaachiel kod sigalagala. Rwak makamano ne oweyo moko kuom jopiny kod jonon siasa ka gwenyo wigi kaluwore ni e dwe mar 3 higa mokalo, kaunti ma Kisumu ne opong' kod kuyo bang' obila rocho ratiro mag jodak ma e gwengego e kinde ng'anyo mag Azimio. Kaunti ma Kisumu bende en achiel kuom gwenge mane ng'anyo mag rowere mag Gen Z otimenewa mar kwedo chik mar omenda. En ang'o mane omiyo jodak ma Kisumu kod oganda Luo oweyo chien ich wang' margi kod piny owacho mar Kenya Kwanza kendo miyo jatend piny William Ruto rwak makamano? Rwak mosidang' nyalo miyo jatend William Ruto nigi tiende. To tiende nyochakore mana machiegni gimoro madhi jumbe 3-4 mokalo. Ni jowa nigi mor e chunygi kabisa. Joluo nigi mor e chunygi kabisa, mor mogundho. Ni kuom higni madhi 60 pok negi bedo sirikal. To wang' ni wayudo ker mabe pok otiyo, mabe pok obulo kata ng'ur. To luongo ni jothurwa bi uru mondo wayang'uru dhiang' ni kamoro achiel. Sirikal mar Ruto gimomiyo joluo koro mor ni omiwa lemo madongo e sirikal makata wan wawegi ok wan jokanyono. Adiera en mor manigi tiende, en mor matut. Kidhi dala ng'ato awanya to oyieni midonjo makoro imbi tedo mana gi joka ka ichiemo mana kaka joka be chiemo. Dong dibed gi mor e chunyi. Rwak mane Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua oyudo e counties mag Kisumu kod Migori ne onyuolo paro mathoth ka moko kuom jonon siasa lieko ni oganda Luo osebedo ka itiyogo e kweyo liet mar siasa e kinde ma kuom sirikal omoko e rot. Dr. Maxwell Miyawa, janon weche mag siasa, menyono wach makamano kod turbin mare. Kit dhano en ni kapa kagoyi to nyaka imany kony. Nikech kata jatelo maduong' William Ruto nomanyo kom kuom jogo ma Central Kenya. Ok ni jogo nohere. Jogo nodhi kocha ka gineno ni sirikal mane nigitie kocha sana sana jo okuche, jogo ma Central Kenya neno ni sirikal Uhuru nokonyogi kabisa. To be sirikal Uhuru ne gineno ni makoro gogi kabisa. Emomiyo ka paka ne gogi kocha to giduogo kone. Koro omiyo siasa ok ni itiyo kodwa. Mano gima wanyako ng'e sani, ok ni itiyo kodwa kaka joluo. Kadi itiyo kodwa to doko miwa migawo kata mana achiel. Uhuru notiyo kodwa. Sani ok tiyo kodwa, wan ema tiyo kod sirikal. Nikech oduongwa mwabede mesa mopogu ulemo. Kata ka ng'ato tiyo kodi to miyi gimichamo modhi ei dongo konyi. Dr. Maxwell Miyawa bende leronwa ng'at madhi yudo keyo mobop e kind jatend piny William Ruto kod oganda Luo kaluwore kod osiep manyien e kind Ruto kod oganda Luo. Jalo madhi keyo maduong' en William Ruto. Nikech odhi yudo wafuasi mang'eny. Joluo nitiere kucho mantie Nyanza, kura mantie Nairobi,
kura mantie Mombasa, kura mantie Thika, gin kura machopo moingo milion kata mana 3. Emomiyo jalo magini okonyo saidi en Ker William Ruto. Kata odoko ni Ruto oten e limbe mare e gwenge mag oganda Luo kod jalupne Rigathi Gachagua turubim mag siasa, to wacho ni Ruto sero ombulu mag oganda Luo kaka yo mar dino fuok mar ombulu e okapu mare bang' lalo ombulu mag gwenge mag Masawa kalore kod gwandruok manie kinde kod jalupne Rigathi Gachagua. Yamo oseloko kendo yango koro ringa taro e province mar Masawa ni jogo mayando gore kura kweth osekolokore ka gineno kaka weche mag uchumi nyitayo, weche mag ohala gin magineno gihinyore, gin ema giwacho ni gihinyore. Koro miyo jatelo bi ng'ano mariek maneno mbele. Ka jogi gi jolupni oringo moweyi, jogo manyom ombulu, do nyaka imanyo ombulu kamoro. Koro aneno ka jatelo temo manyo ombulu kamachielo ma odhi dino gorot ma province ma Masawa okelo. To gin joluo kende, odhi yudo kura mar joluo, Luo Nyanza, odhi yudo kura mar jo-Kisii mabe wafuasi mag ODM, kendo odhi yudo kura mag Western mang'enygi a Kakamega to kod Busi. Nikech oseneno kaka yamo ringo to neno ni joka to ok nyal nuo e lwedo. Ndalo ema biro yango adiera ka osiep manyien e kind Ruto kod oganda Luo dhi nyago olemo kata oyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Limbe mar jatend piny Kenya kaachiel kod yo mane orwake godo e kaunti ma Migori nenore ka gima oketho tong' ma opidhe tuoro ma osebedo e kind jatend piny William Ruto kod oganda kaachiel kod jotelo mawuok e gwenge mag Kaluo. Poni winjruok ni omedo bedo chal ka gima olalo maduong' ma Migori mayudore e chuny boma ma Migori ma osebed ka idino kendo imoke mach e kinde ng'anyo duto makwedo piny owacho dek bedo kod yueyo. George Juma nono wachni. Olalo maduong' ma Migori mayudore e chuny boma ma Migori e apaya matudo piny Kenya kod piny boma ma Tanzania umbelach e Kenya mangima. Kata bed nitiere jo Kenya mathoth mapok oneno laloni kod wengegi, gima giseneno ka okalo kuom picha kata winjo en pek mar ng'anyo makwedo piny owacho nenore gayo laloni ma osebed ka idino kod jogo mang'anyo. Chuny olaloni madre apayano matudo piny Kenya kod Tanzania emosebed ka imoke mach kendo dino kod kite e kinde ng'anyo. Rawere mosebedo kang' manyime e kinde mag ng'anyo wacho ne chungo chenro mag wuoth kod ohala e kinde ng'anyo ema miyo ng'anyo nyago olemo kadina apaya maduong' ni ma Migori matudo piny Kenya kod Tanzania e karo laloni ema chopo dwaro margi mar ng'anyo. Raja ka wasebedo kwa dino nikech ene moko kwa dino to wang'eni biashara ma Migori keche makalo kadhi boda kata ng'ogene onge manyalo kalo. Kenyo yot bon mesere kal winjo nikech wadino ni ochumi. Oganda wajno lalo ni oseneno matek e kinde duto mang'anyo nitiere nikech kanyo ema imoke mach made obed dhano dekoro sewuoyo. Kawuono mwawuoyo ni daraja ni oyudo yueyo. Daraja ni osebedo gi ting' mapek kiluo kidi kuome kendi wang'e kod mach. Omiyo kawuono ka koro gik moko nyalo bedo ni piny okwe ma daraja ni diang' bede ni koro ok nyal wang'e kendo ok nyal dine tago erokamano. Ene motudo Kenya gi Tanganyika. Omiyo en ndara ma wamiyo luor ahinya. To en ndara ma kapo ni odin to samoro apani jo Kenya nyalo winjo wach. E kinde ni makoro ne liet mar siasa ma osebiro ka kelo ng'anyo koro dok piny kendo jatend piny Kenya ne yudo kata thuolo mar limo kaunti ma Migori. Penjo maduong' en ni mae bende koro nyalo miyo koro laloni ma Migori yud yueyo, to bende en yueyo manyalo budho koso en mana madhi bede kinde machuok ka ng'ama bulo ng'or. Koro ranyisi mar limbe to gi rweko manwa rwake cha en ranyisi ni wayie wanyalo go mbaka e dongruok marwa kaluwore kaka wambe wachulo osuru. Ka ji go mbaka to winjo pach ng'ato ng'ato koro ng'anyo bedo ni en gima onge nikech ng'ato kodagi winji e kang' ne ng'anyo. Oganda jo Migori mosebedo ka bago ng'anyo kendo dina peini kod olalo maduong' ma Migori wacho ni kwe oduogo ka penjo maduong' en ni to bende gigo momiyo ande gidhi e ng'anyo bende piny owacho osechopo duto. Parie weche manyocho timore chien machalo kaka baba nyocho bedo ka push gi weche mag joma nyocho hinyore ka. Joge wanyocho hinyore ka e daraja ka jomoko be nyocho negi
omiyo jogi bende oyud ratichgi. Rais no bir mocho ni mchele wadhi golo mang'eny to dhi manyonwa chiro matena ni weche mag jo Migori dhi ka gima koro rumo to moloyo mogik ni bon youth oyud tije make kisha ni wa accommodate nyithindo maya university maya polytechnic. Jatend kweth mathothod bono ma Migori Ken Ouma wach ni oganda jo Migori kata mag luo duto oketo ng'anyo tenge kendo riwore kod jatend piny Kenya William Ruto nikech gineno koikore mar winjo ywak margi ka wach ni mai bende koro dek lok yam siasa ka oromo higa mar 2027. Ka otiyo maber moloso piny kaka ji dwaro, ang'o ma ji dwa dondre negi. Ok wabi yie ni koro wa support ng'ato manyayo richogo. Wachung' mana gi ng'ato moyie ni oyo kochopo kar ndikruok fairness. Olalo ma itoka ni ma en mano ma Migori osebedo mano mosekale midhiero mathoth. E kinde obedo koro ng'anyo osebedo e kaunti ma Migori. Kech olalo no ma osebedo ka iloro kinde ka kinde. Kata kamano, jogo mosebedo ka bende koro bang' ng'anyo wanyachal gima olalo ni koro dhi bedo kod kwe. Bang' bedo kod winjruok e kind jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Kata kamano, giwacho ni pone dwaro mag bedo ka bende gidwaro kaka oganda ok ochopo yono makare. To dek bende olalo ni pod med bedo kod midhiero e kinde mabiro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar Kuppet oramo ni ng'anyo margi biro dhi mbele ka giwacho ni duol mar TSC otamore keto e tim dwachgi mar dok e tich. Ka giloso e apisgi e boma ma Nairobi, giwacho ni duol mar TSC temo mar ng'wano badgi mondo gidog e tich. Gimedo ni odiochieng' ma kawuono gibiro bago ng'anyo maduong' pacho ka mangima. It is true. Today in the morning, the Teacher Service Commission reached us informally to engage. We were again summoned by our elder brother, senior brother, Dr. Francis Atwoli. But while we were still consulting with Dr. Atwoli, we were shocked because the Deputy Secretary General just flashed to us that they are orders of court. We gave the Teacher Service Commission our demands. They failed to respond. Now, fueling fire in an already burning house by going to court is an indication that the Teacher Service Commission has always acted in bad faith. I want to warn Teacher Service Commission that teachers are not pieces of paper. Even if you gag them not to express themselves in the manner they want in this industrial action, we must not twist anybody. We will not negotiate in fear, neither will we make fear make us not to reach our destination. Jopuonj mag Kuppet podio medo bago ng'anyo mag gi e gwenge mopogore pacho kae ka giwacho ni ok gidog chien nyaka TSC kete tim dwachgi. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E sama ng'anyo jopuonj mar Kuppet tieko jumbe mokwongo, riwruogno ndiko ne duol mar TSC mar romo kendo ng'iyo yore mag tieko ng'anyono. Mae timore e sama jopuonj Kuppet e counties mopogore pod nigi siniani kendo kirore oko mar ng'anyo kotenore kod dwachgi abich magikoni sirikal ok dwa winjo. Ng'anyono ne odhi nyime e kaunti ma Kisii kuma jopuonj Kuppet makono ne omore e apaya mar ng'anyo ka giseyo sirikal kuom rem chopo dwachgi, gino mane okelo ng'ikruok e yore mag wuoth e chuny bomano. Wamekuja kuambia serikali kwamba tumekasirika sana, huo mshahara hautoshi. Tumeona TSC jana ikisema kwamba inataka kuongezea walimu contract ya miezi 4. Huo ni mchezo. Tunajua pesa kwa serikali iko. Sisi hatutabanduka barabarani mpaka maslahi yote vile Secretary General anatuambia wetu wa Kuppet Kisii. Our Secretary General Bwana Kero Misori by guided by the National Governing Council hatutoki kwa barabara mpaka maslahi yetu imeangaliwa. Lazima TSC ikae chini na walimu. Tuko na shida mingi. E kaunti ma Nandi kod Samburu, Kuppet ne owuok oko kendo nyonore kar tiendgi ka gikoni ok gibiluwo chik doho kaka idwaro kod duol mar TSC nimar gin be ne TSC ne ok oluwo dwachgi kolure gi chik kinde mane gidhi e doho. We want to tell the commission that we are not going back to class until you fulfill our demands. The same commission is purporting to run to court to block the teachers from exercising their rights of picketing. Let Teacher Service Commission first
made sure that they obeyed the court order that told them to pay teachers the CBA 2021-2025, the last phase. Not until they pay, we will as well disobey the order they have given. Kai kaunti Malamu, jopuonj Kupet Makono, oyango ni gimakore kanyakla kod jopuonj wetegi ni ok gibi yawo skunde nyaka winj dwachgi. Bende gikwedo okang' magilieko ni duol mar TSC timo mar keyo obok mar ndiko jopuonj kod jopuonjre mag sekondar madhi nyime gi weche somo kod mago ma ok dhi. Langu ni kuambia wale walimu wakuu wa shule za sekondari ambao wanaletewa forms wajaze na TSC, wapeleke majina kule Nairobi ati ni nani anaenda shule na ni nani haendi. Mimi nawaambia hivi, wafanye hiyo kazi, lakini sisi kama walimu haturudi shuleni mpaka matakwa yetu yote yatimizwe. Ekineno bendo docheng makawuono, duol mar TSC ogolo andika mayango ni negisechopo dwach Kupet kata CBA Michael 2021 nyaka 25 kendo chulo osach jopuonj mano leo chien tarik 1 dwe mar 7 igani. TSC bende oyango ni andikano negiseloso weche kotenore kod dwach jopuonj e andika margi manegigolo tarik 19 dweni. TSC koro telo ni kuom mano koteno kod chik mane ogol kod doho tarik 27 dweni. Kupet koro winjore olu chikno kendo chung weche ng'anyo mondo gibed piny e winjruok mar loso kuonde ma pod odong'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakaramogi Ajwang' gi report mar Millicent Adhiambo emwachopo gode giko mar weche manyien kinyi makawuono. Kapok akaw yuyo madundo, wayasoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokale Facebook kacha. Yego K Kipto Victor wacho ni Nandi Hills well represented. Jaote Millicent kawuok Mwer Upanda Siaya County wacho ni an kodie chenro warwako prezo Siaya County. Collins Otieno wacho ni aneno rupiny ka an Nyamonye Karemo Junction. Good morning. Kogenya Brian bende wacho ni well represented from Bondo Sakwa. Nairobi PSV drivers bende wacho na neno maler ka an CBD Afya Center. Ramogi TV ler kendo rienya buore ka bwana kama alwe chenro achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng bende neno ka wacho kanyo na sedonje chenro ka an Umoja Enako erokamano ne Nyasaye kuom yawonowa piny. Klopa McDonald bende wacho ni ma Eric Opea Ramogi ler Marsabit County Kai. Erokamano ahinya Nyakaramogi Ajwang' kuom bedo koda e kinde madhi mbele kod chenro mar piny. Akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English-speaking guides. London, Paris, Prague, Santorini, Istanbul, Berlin, Barcelona, Amsterdam. Europe awaits. View Travel delivers. Discover Europe from $1,600 for a single country trip and $2,100 for multiple countries. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover.
Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about. And that's not all. Beatrice brings a burst of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive. Only on Viusasa. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshida 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso kangeso kod jailieta. Tugo koro eka iyo chacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pilo wacha. Mia ne ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let se jiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero jomayaro walo. Alokero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakora Mogi Ajwang' anyisi na kao mana yueyo madundo bang'e tabro bedo kaduogo kod nonro mar gazet Okinyi makawuono antiere kae koda jafwambo wadwa mano Boniface Otieno. Wada ka uthulo makende mar mondo mi walidh ni gigo mantiere gazet ma Daily Nation kachiel kod mano ma The Standard. Gazet momori inyalo dhi nyiewo tibedo pinye isomo e yo makare. Oyawre Boniface ichiwo nade Okinyi makawuono. Chieng' maber oyawre ahinya kuom rwak makende e studio mar Ramogi kae.
Okinyi ma kawuono achiew maber, kendo ageno ni jogwa duto kuonde ma gintie bende gichiew maber, gi okinyi machalo kamae. Erokamano. Aneno ka gazede mwantiere godo okinyi ma kawuono, mwanyalo wacho ni gin gazede ma jo county ma Nairobi biro bedo ka somo. Mano gazet ma Daily Nation kaachiel kod mano ma The Standard. Weche ma gimiyo pek aneno ka nyalo bedo ni gin weche mabet chalre, mak mana ni kit kaka gindiko gi ema bet opogore. Nikech aneno ka Daily Nation ondike kae ni Silent War in Ruto's Nyanza Tour. The Standard to ndike kae ni Will Ruto Raila Pact Yield New Super Alliance. Magi duto otenore koda limbe mano mar jatend piny Kenya kaachiel kod jotelo mamoko masani koro gitimo e gwengego mag Nyanza. Ang'eyo ni sebedo kindiko kuom thuolo malach Boniface. Ang'o momiyo nyalo bedo ni gazede ariyo gi owacho ni gindike e dhok mabet opogore? Magi to mana wanyalo wacho gi kizungu ni wordings samoro kaka nyalo ndiko gimoro opogore kod kaka nyalo ndike the meaning to ena macha kendo nyaka ing'en ma to ne en story maduong' kabisa. Seche moko wayudre ka wauso headline machalore in the situations moko wanyalo avoid. Let's say ne en story maduong' kabisa kaka limbe mar number 1 Mwalo Nyanza kucha ne en story maduong' sana, kendo ineno mana kaka liekore kae ni jotelo ariyogi ama jotelo ma number 1 kod moluor Migosi Raila Amolo Odinga samoro kidibed ni gidwa tiyo kanyakla mbele kacha. Ineno ka number 1 wacho ni ochopo kama koro jo Kenya nyaka bed karachiel. Siasa moro mar kwede cha ochopo sama koro nyaka to wawite oko. Aparo ni nyalo bedo gima ber ka wawito siasa mar kwede. Gima pok wang'eyo gi sani nikech jolony mar siasa to wacho ni samoro kadibed ni number 1 samoro ng'eyo ni bwana Raila Odinga magi jomoko lieko ni magi for example gin mana political games kizungu wacho kamano. Wakia gi sani but wan walemo ni moluor Migosi Raila Amolo Odinga mondo yud position mar African Union Commission chairmanship mondo koro wuoge siasa ma Kenya kae odhi ogo siasa moko kucha. Ono nyalo mna lamo ne ber. Ilero kanyo makare ahinya kata kamana don wachako kod gazeta mano mar Daily Nation okinyi makawuono. Ko nyalo mana ng'iyo kaka gazet mar Daily Nation ondike okinyi makawuono. Nyakwara muge jo ng'ase lieko ni kanyo ni gin to gindike kanyo ni Silent War in Ruto's Nyanza Tour. Ka bende wanyalo wacho ni en rakruok moro ma piny mosebedo kwa neno e kind jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Nyaka sani koro gisebedo ka gitimo limbe to wang'e ni gwengego mag Nyanza en gwenge manyalo wacho ni en stronghold mano mar Raila Odinga, kuma wanyalo wacho ni bende kata bedo ni gidhi timo chenro mopogore opogore mag dongruok. Bende nyalo bedo ni en kwano mogoyo mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. To kwa ng'iyo piny kanyo bende odiochieng' manyoro nwaneno ka osidho chenro mopogore opogore e county mano ma Homa Bay. Odiochieng' manyoro norwake kanyo kod jotelo mopogore opogore. Waneno governor e county ma Siaya kanyo mano Gladys Wanga kaachiel kod jod bura mamoko kod senators ma bende wuok e county ma Homa Bay mano rwake odiochieng' manyoro. Kata kamano lweny ma piny mosebedo ka gore e kind jalupne Rigathi Gachagua kod William Ruto bende nyalo wacho ni koro nyalo bedo ni kwe kose pod entiere Boniface. Limbe mar number 1 Nyanza kucha en gima ber sana kendo kawuono en county machiegni kodwa kucha en Ugunja. Ageno ni jotelo ma Siaya ma ne wasekete telo dhi bet kod piny mondo ng'isgi gigo ma wadwaro. Nyocha ndala to aneno ka dwaro pod nitie mar mondo mi olos gik mang'eny machalo kaka barabara, stima pod chendo sana, transformer yudo ni kethore to after kata mana dweche 3 kata dweche 4 jo Kenya Power pok obiro. Koro ageno ni sama jatelo number 1 en tie bro betie e gweng' mar Ugunja kacha kawuono. Ngeno ni jotelo ka bro bet kode piny mondo ging'ise gigo ma jopwan kaka jopiny wadwaro. Aparo ni sa osechopo manyaka koro to walok pachwa mondo wang'e ni to wanyalo konyore nade e sirikal mantie. Kaweyo mano matin anyalo wacho ni gima nyotimre nyoro nyen gima rach kabisa. Gima notimore kaje? Gima nyotimre jogi nyoni Homa Bay. Gima nyotimre en ni number 1 gi number 2 gin ga jogi ma jo press ma gindiko internally. Koro jogi oronwa ga news footages, video photos mwatiyogo kwa ntie newsroom kuondegi. Koro gima nyotimre kacha en ni joka deputy president, jo press team ma deputy president nyo oro video clip ka the deputy president en ng'ano mabedo celebrated gi jopiny. Ka dhano shangilia mor sana gibiro mare. The same thing nyotimre gi press team ma president gi bende nyo gi ora separate video clips a newsroom
sama president bedo celebrated kabisa. Koro mae mokelo wach kae, dibed ni jogo ma handle number 1 gi number 2 temo kelo athue moro e kind jogie. To ka gitimo kamano to en nikech ang'o? Gima nyaka wang'e en ni seche duto ma jogi nyodhi Luo Nyanza kucha, ne gidhi ka nitie frictions moko. Nok gin na jok modhi ka gin sawa, kata number 1 gi number 2 iwacho ni nitie kaka ok gin maber, gi seche machalo kamae. But ananyalo wacho ni jogo matiyo ni number 1 gi number 2, the press team, chak timo gik moko manyalo miyo jopiny bed gi sigu moro ma ok owinjore. Kendo anyalo wacho ni jogi e seche duto ma giwuotho ka gitimo development tours mag gi. Aparo ni opportunity maber mar leaders mag waketo jogi piny mondo ginyisgi face to face e boardroom meeting ni wan to kata ibiro karwa ka sitima onge. Wan kata sami biro timo limbe karwa ka waonge pi maber ma jogwa nyalo modho. Mae opportunity miyudo gi ker kaka leader anyalo wacho ni make use ama ka opportunity machalo kamano mondo iwuo gi ker one on one inyisen magi gik machandoa. Nyaneno asomo story ni ka ne wang'ayo abiro kae taneno ka leaders wacho kacha ni negi kode gi romo Kisumu kacha kendo ginyise ni owacho nigi ni en odwa tiyo ni jopiny. Mano number 1 wacho ni leaders ma Kisumu ne odwa tiyo ni jopiny. Dibed gima ber kabisa mondo mi siasa mara kwede cha koro rum kabisa. Wa develop parts mag Kenya irrespective of ng'ama nigo ni kura ama ne ng'ama ne kigo ni kura. Erokamano. To nyaka sani bende wang'eyo ni kinde ma jatend piny Kenya William Ruto dhi mbele kod limbe mare gwenge go mag Nyanza bende osebedo kowacho ni en gimomiyo kata nyaka sani koro gisiro lwedo mano Raila Odinga e lek mare mano mar bedo jakom mar AUC. Gino ma bende jagoro maduong' mano mar Jubilee Jeremiah Kioni nyaka sani koro wacho ni ponono nitiere maling'ling moro ma opondo e kinde ma koro sirikal mar Kenya Kwanza siro lwedo Raila Odinga e lek mare mano mar bedo jakoma mar AUC. Nyakora mogi John Sigana makamani nyalo somo matute it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazet ma Daily Nation. To mana kaka senyisi odiochieng' ma kawuono oganda e kaunti ma Siaya oseikore mano mar rwako jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne limbe margi e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Adwani wadhi mbele it gazet mar 2 mano mar gazet ma Daily Nation. Boniface nyaka sani wang'eyo ni Eliud Kipchoge en achiel kuom jong'wech marahuma mosebed ka idhial ahinya e pacho ka ahinya to e kinde ma oringo e yo makare kendo kelo midila ne piny Kenya. Kata kamano sani koro penjore ni sa osechopo mar mondo mi retire koso nego bed ni podi odhi mbele kod ng'wech. Ahinya to kane waseneno e ng'we mancho timore mane boma ma Paris nokoyombo. Kata kamano jo Kenya wang'eyo ni wan kaka jo Kenya kinde ma ng'ato timo maber e makore dhiale e kinde motimo marach to ji wigi wil gi kaka ne obrek kata record mano mane oringe e buo seche 2 mane marathon ma pacho kae ma bende nomiyo tindi luonge ni GOAT mano greatest of all times e pacho kae. Ang'o matimore? Onego bed no retire koso onego bed ni weya mar mondo mi odhi mbele kod ng'wech. Kata kamano en bende nowacho owuon ni ok ochuno ni lochi gino maduong' en ni ichope ng'we makamago biringe ng'we makamago. Aparo ni an personally Eliud en ng'at manyalo celebrate kabisa nikech osemiyo midila mang'eny kabisa e ng'weye mopogore chien kacha. Nyalo bedo ni samoro dende osebedo ng'amo jony, dende osejony to en owuon ong'eyo. Mae is an experienced athlete, jang'wech marahuma kabisa. Kendo anyalo wacho ni seche kochopo taparo ni obro retire. But ananyalo advice ni kiko rit mondo jo Kenya osee kabisa yako retire. Kizungu wacho all the time you must know the best time to exit the dancing stage. Kaji miel kaji dhie banjo kacha to seche ma ji miel cha to ka miel no romo gikone ting'eyo ni seche oromo mag tieko miel ni koro ripo na wuok e stage. Anyalo wacho ni ong'eyo wuon en ng'ama duong' kabisa at the right time obro exit the stage. But jo Kenya be wabed jok mabeyo, wawek bedo jok ma judge jowetewa. Seche ma ng'ato timo maber yaka wa celebrate, seche ma ng'ato timo marach to ok wamor kendo wabayo wach left, right and center. Wabed jogo ma nigi luor. This is a professional career. Seche miwacho marach about kaka osebedo ka oringo kata kaka nyo perform marach Paris kucha, gin weche machuoyo jang'wech marahuma ni. Ang'eyo ni apara samoro de obe oseringo sana, apara ni samoro dende manyalo bedo no jony, but mae jang'wech mosebedo ka evolve over the years. Ananyalo miye 2 more years mondo ane kaka perform then abro rete. But so far anyalo wacho ni kik wa underrate Eliud.
ng'wech ok en tugo mondo mi dhi ring kata Paris kucha bi kelnwa gold medal ok en tugo wan gi pit gi professional athletes ma osebedo ka train under facilities mabeyo kabisa gi temperatures madwarore mondo mi gi long weja machalo kamago. Anyalo mana lamo ni Eliud kendo ageno ni at the right time to bro exit the stage but so far ok apar ni anyalo jaji. Yes. Kata kamano nyaka sani podi en achiel kuom jong'wech ma bende podi bro bed ka iparo ahinya to historia mar piny Kenya kata bed no se retire kata oyo kalore no sebedo koting'o nying Kenya malo ahinya to e ng'weye mago mapacho kadwaro we utenge weche makamago wadhi nyaka it gazet mano mar 6 mar gazet ni mar Daily Nation nyaka sani mano kotudore kod midhiero makoro kwako mane en governor machon mano e county ma Samburu mano Moses Lenol Kulal nyaka sani koro doho no goe fuai mano mar omenda madiroma bilion 83.4 mano kotudore kod weche mag mibadhi mamiene lieko rin notiyo kod apise yo maracha ka bende nitiere nyako rak moko mano miyo kambi mare owuon e kinde mane en governor e county ma Samburu gino miwacho ni en ataro mar chik kaka jal manitiere kata jal manotiyo e apise mag serikal e pachoka en kachiel kod joma moko 11 odiochieng' manyoro ne koro semigi kuma kotudore kod weche go mag mibadhi mamienogi. En adier ni doho nyoro nyogo faini manen governor Masamburu Moses Lenol Kulal kendo idwaro no chul actually en more than million boro gade konyalo chopo million 85 kimedo the other 2 million miwacho piny kachacha kendo gima nyaka ing'e ni owacho ni en ng'atno ma ok oyiene bede office moro amora mar sirikal kuom thuolo mar higni 10 gima nyaka ing'e nyako Ramogi Ajwang' en ni kok ochuno faini to en ng'ano mabiro bede jela kuom higni 8 apacho ni mae en message mager kabisa ni governors gima nyaka ing'e ni kata governors mantiere gi ofisani nitie mibadhi moko mamakogi kendo cases go nitie kaka iluwo kod joka EACC. Anyalo wacho ni en siem maduong' kabisa ni former governors kod governors mantie ofisani ni seche duto ma the public omi mandate mar bedo office kacha gima nyaka ing'e seche duto ni nyaka act e interest mar jo piny. Governor ni ne uso mafuta nogolo mafuta e kampuni mare to supply go county government in the sense that not nen ng'ato matimo biashara gi kampuni mare kod county government through a proxy gikale gitimre mang'eny kabisa county government kendo governors mantie office kata mantie office chon kinyalo luwo gi maber most of them anyalo wacho ni ok gin jogo ma nini tiyo gi resources mosemiyo gi yo maber. Anyalo wacho ni Lenol Kulal is just an example. One of several cases ma bedo investigated. But gima koro governors nyaka ng'e en ni wamiyo tich wadwa ni utino. Nitie governors matimo ma perform maber kabisa kendo ok wanyal blame gi. Ok abiluongo nying governor moro amora yamo kae. But gima nyaka ging'e message ma is clear from this judgment en ni iwacho nu tiura atiya gi mwandu jopiny marach but wabiro nu sirikal wacho kamano. Ka wamiyi office gima nyaka ing'e en ni initiere office no in the interest mar the public omiyo resources ma wamiyi kaka governors tin go jopiny maber dwaro nitie kabisa kiwuotho e gwenge wa kucha dwaro pod nitie kabisa feeder roads barabara ma wuok e main roads ka donje gwenge gi barabara ma pod recho kabisa pi onge dala kucha stima onge nyithindo koso bursaries so demand mar konyo jopiny ama demand problem pod nitie sana sana gwenge ma Kaluo kucha. Governors watemo by the way ma Kaluo Nyanza nyalo wacho ni gitemo kabisa but dwaro nitie japiny wacho ni med tiyo nwa matek wadwaro ni ing'en seche duto ma governor tiyo matek kano the election the next election let's say no dwa defend seat mare okibitiyo gi pesa mang'eny campaign nikech tiji bro usi amor governors moko Luo Nyanza kucho kabiluongo nyingi but amor kod gi sana gi tiji magitiyo erokamano. Nyaka sani mana kaka iwacho kanyo governors onego bed ni beda kicha kalore ni kata mibadhi komieni kata kisewuoka e apisi tiwacho ni bad sirikal lach ibo bed kitimo nonro kendo nyaka sani wanyalo wacho ni Moses Lenol Kulal en ranyisi kuom governors mano yako pes jopiny to koro nyaka sani nyaka gichula kaluore kod gino mane gitimo mano kawo mwandu jopiny ataro mar chik. Adwa wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation ka bende nitiere mano kotudore kod wang'e ni jogo matiyo e pound ke pacho kae kata aviation workers ne gidwa ng'anye pacho ka ano kondike kae ni inside Ruto's talk to avert aviation employees strike
nyaka sani koro mago jotije matie e paw ndeke pacho kae. Nyaka sani koro giwacho ni nitiere oboke moko ma onego bed ni miyogi kaka jatend piny Kenya ne wacho. Kata kamano nyaka sani koro pok omigi oboke moramora mano kotudore kod ng'anyo margi ma koro ne gilieko ni gibiro bedo ka gibago e pacho kae. Boniface. Nadier ni Kenya Aviation Workers Union my union mo represent jogo matiyo pawe ndeke pacho kae duto. Gisebedo kok gimor kabisa kendo giwacho ni ginyalo dhi ng'anyo. Paro ne tarik 1 ma dwe manyien. Ne bende gidhi ng'anyo chien kacha but ne giwacho ni gimi jogi time matin mondo gidhi negotiation table mondo giwuo. To gidhi ng'anyo nango. Jogi dhi ng'anyo nikech nitie kampuni moro kae iluongo ni Adani Group. My kampuni ma obedo owned gi billionaire moro mawuok India kucha. Koro billionaire ni dwa biro pacho ka kendo dwaro take over control mar pap ndege odwa take over control mar Jomo Kenyatta International Airport Nairobi kae. To gima wango jogi mogi kabisa en ni kidek ni jogo matiyo pap ndege pawe ndege pacho kae sana JKIA kucha inyalo riem tich nikech part of the contract wacho ni sama the billionaire chabiro biro take over control mar JKIA obro biro gi jotich manyien. Koro jogi samoro wacho ni ang'o miyo mae timore. Gisebedo gi ywak mang'eny kabisa. In fact gi accuse jotelo mag jo Kenya Airports Authority giwacho ni ok gin open kodgi, ok giketo gi e lera mondo ginyisgi ni to kampuni ni kabiro biro pacho kae mondo gi take control mar JKIA. To ang'o mabiro timre ni wan kaka workers mag airport pacho kae. Mag airport workers by the way. Gintie JKIA kacha, gintie Moi, Mombasa kacha, gintie Kisumu, gintie Eldoret, but giniti wacho ni biro timre. Plan en ni serikal pango tiyo kod kampuni miluongo ni Adani ni mondo gi modernize JKIA to gimanyalo wacho ni world standard gizo kizungu. But jotich airport giwacho ni apana mae gima kwadwa. To kochuno nyako timre to ketweure ler. Gisebedo ka giwacho kata chien kacha ni kata the contract the deal itself management mar Kenya Airports Authority otamore miyo gi contract no mondo gine ni to ang'o mantiere details mar that contract. Koro ineno chien kacha no gidhi e meeting nyaka State House kucha gi number 1 do number 1 temo nyiso gi ni oyo weuru dhi ng'anyo gi sani biuru mondo wabed piny mondo wawuo. But chal ka gima jogi ne ko winjore nikech liekore ka en giromo for more than 5 hours State House kacha. But ang'eyo workers union gima ber ase deal kodgi. Jatelo margi Secretary General Mos ndiye en ng'at ma a qualified trade unionist kendo seche duto ma oketo wiye gimoro bo wacho ni mae direction madwa kawo gi joga gi okolok pache. Nineno kata ka chien kacha the last strike mar Kenya Airways no kelo problems kabisa. Again on jogi bro winjore mondo wayud a lasting solution ni midhiero mosemako wagie seche machalo kamae. Adonwa dhi ane malo kanyo bende nitiere wach moro mane it gazette mar 10 nogo nitiere mano wang' apaya kwa dhi mana malo kwa nyalo mana dok piny matin mano kotudore kod wachno mano mar apaya mar Haile Selassie Avenue roundabout manyaka sani kori wacho ni bobed ka iloro kum thuolo mar ndalo 45 mabiro mar mondo mi ochiw thuolo mano mar lose e yo makare. Nyaka sani koro duol mochung'ne apeyni e pacho kae mano chieng' tarik 28 dwe mar 8 higani ne gichwalo notice mar mondo mi olor wang' apaya makamano kochakore odiochieng' makiny tarik 31 dwe ni nyaka tarik 15 dwe mar 10 mano mar mondo mi olose e yo makare. Ang'ini wach makama ibiro bedo ka kelo dhugruok mano mar nyamburko e wang' apeyni. Kata kamano joriembo onyis mar mondo mi olu moko kuom diversions bibo bed ka ichwalo negi ahinya to kod jogo matiyo e wang' apaya makamano. Ka bendi wacho kanyo ne ma en chenro mabende oketi mar mondo mi oger kanyo pedestrian underpass midwa ger e wang' apaya no mar Haile Selassie. Boniface. En paro maber kabisa magi part of the measures ma paro ni serikal nigo mondo mi odwok gimiluongo ni wach traffic chen Nairobi kae. Nairobi kae kian dhano nyiewo mtoka pile go pile. En gima ber kabisa ka dhano nyiewo mtoka yes but nyaka wa plan maber kabisa kaka wadwa wuotho e boma Nairobi kae. Haile Selassie en kan ma Haile Selassie roundabout en kama lich kabisa kendo ko kitang en kina new driver Nairobi kae to iriembo Haile Selassie inyalo kata tumo nyawadu ko ki intend tumo nyawadu nikech en kama busy sana. Underpass midwa ger kae ni
nyalo bedo gima ber nikech obiro miyo traffic flow e barabara ni bedo maber. Haile Selassie roundabout inyalo en barabara pacho kae ma inyalo connect Mombasa Road gi Uhuru Highway gi apaya moko mopogore opogore. En gima ber kabisa, gima sirikal pango timo en gima ber kabisa. But gima nyaka wang'e ni in the meantime to dhano dhi umia kabisa. To nikech aneno ka kanyo wacho kanyo ni nyamburko mago mawuok Upper Hill kadhi Waiyaki Way nyaka sani gibiro bedo ka gitiyo kod diversion manitiere Green Park Terminal ka nitiere nyamburko go mawuok Mombasa Road kadhi Waiyaki Way gin bende gibiro bedo ka gitiyo kod diversion machielo manitiere Green Park. Wantiere kanyo kod joriembo mawuok Waiyaki Way to dhi Mombasa Road gin bende giwacho ni gibiro bedo ka gitiyo kod diversion manitiere mano e kar kata tesend logomo mano marubis ka jogo mawuok City Center to dwa dhi Mombasa Road bende gibiro bedo ka giteka kata gikawo diversion machielo manitiere petrol onogo. Magi mana moko kuom chenro makoro ket e yo makare mar mondo mi chenro mag wuotho dhi mbele kata bedo ni biro bed ka iloso mano roundabout mano mar Haile Selassie mano mayudore Buore Nairobi. Kadwa nwang'i ane machinglo moro mantiere it gazet mar 22 mano mar gazeti mar Daily Nation mana mapiyo piyo kapok watieko. Mano cartoon mantiere it gazet mar 22 kanyo. Ang'eni cartoon makamano kangwa yude bende nyaka Ramogi Ajwang dago mar mondo mi onene ane achiel kachiel manen kotudore kod limbe mano mar jatend piny Kenya William Ruto mane gweng'go mag Nyanza. Kwang'iyo machinglo makamano Boniface ang'eyo ni sura mineno mag jogo moting'o mariembo wilbaro maratong' wanyalo pong'o gi wiwa ni gin jomage mana kaka wanene wang' jowi kanyo. To nitiere jago moro ma en akia gimomiyo wilbaro mar ni nono onge ng'at moro amora ma udhire wilbaro ne kendo chung' osiro ndingo chalo ka gimoparore ni anta ang'o momiyo onge ng'ama ting'o Boniface. Mae machinglo ma very interesting. Aparo ni aneno ng'ato kacha machalo jalup number 1 en to wilbaro mare ni nono. Mano number 2. No, sorry, number 2. Wilbaro mare ni nono. To aneno ng'ato no machalo mana migosi Odinga kacha ka dhiro wilbaro. To chal ng'at ma wach matek manadi. Akia gima timore ka but nyaka Ramogi Ajwang be aparo ni an nyalo nene mondo wachnwa ni gin to ginene nadi but aparo ni mana ni ng'ani temo communicate ni akia ni kor wachope sirikal mar manywanda kama koro joka parties duto dwa bedo folded mondo donje e nini nikech neno red carpet kacha neno colors mag Jubilee kacha but akia nyaka Ramogi Ajwang be anene en very complicated kabisa. Kenya William Ruto nolieko ni sponono ODM nyalo tiyo kod UDA e kinde mabiro mbele to be neno jotend migepe kanyo an sura maneno kanyo ochalo na jotend migepe kalore nyaka sani koro kalure kod tudruok makare ma jatend piny William Ruto nitiere godo kod ogai mar Azimio kata ogai mar ODM Raila Odinga emomiyo koro limbe mar jatend piny William Ruto e gweng'go mag Nyanza orwake kod mor kaachiel kod ilo bende kineno kanyo gichalo joma buonjo gi fuayo gichalo ka joma koro osesoyo tiendgi e gwengego mag Nyanza. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang nyalo pongo gi wiye en bende onyiswane ni machinglo makamano onene yo machalo nade. Adwani watiek gazet mar Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogika mano mar gazet ni mar Daily Nation mano motudore kod ng'anyo mag jopuonje pacho kae. Riwruok mar jopuonje mano mar Kuppet nyaka sani koro gin pod gi ramo ni gibro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo margi. Anoko ndike kanyo ni behind the scenes efforts to end strike by teachers. Nyaka sani koro liekore ni serikal nosegolo omenda maderom bilion 13.5 mar mondo mi oti godo e chopo kare mano winjruok bane gibedo godo mano mar mano higa mar 2021 nyaka 2025 mano kotudore kod weche mag osara. Kata kamano Kuppet to wacho ni oyo nitiere dwaro mamoko ma podi wadwaro no chop kare kapok wadok puonjo gino makoro nyaka sani ochungo chenro mag puonjo ahinya e skunde mag sekondar mag piny owacho. Boniface. En adier ni chenro mag puonjo secondary man go pacho kae ong'ikore gi seche machalo kamae nikech jopuonje odhi e ng'anyo. An anyalo mana kwayo duol mar TSC mondo wek timo gimoluongo ni bullying gi kizungu ne jopuonje. Seche duto awacho ni seche ma untie gi dispute gi nyawadu the best solution en ni uluongre e mesa mondo urangre wang' gi wang' mondo ng'isre makosa mondo yud solution to the problem. Mano e gimro bende timore gi seche machalo kamagi nikech gik machakre ka tugo kama ibo yudo ka strike ni dhi for 2 or 3 months tingen seche ma mano timore to
nyathi mantie skul kacha mabro umia. Nineno doctor, sorry, yes, aparo doctor strike manyocha wabedo go chien kacha. Gik mandhano ne nyalo dhi e table chon, to ji wuoyo, to ji madho chae, to wacho ni magi ma sirikal nyiso doctors ama sirikal nyiso jopuonje gi seche machalo kamagi ni ABCD to wanyalo timo kulingana ni mapato marwa ama revenues magwa kaka sirikal chalo kamae gi seche machalo kama. Gik ma ginyal timo bende ginyiso jogi mondo ji odoge tich. Nyithindo mo an go gima nyaka ong'e ni term 3 en term matin kabisa, nitie nyithindo madhi timo penj, omiyo preparations margi seche machalo kamae is very crucial. Ana nyalo wacho ni from gigo masebedo ka neno, aparo ni Kuppet nigi goodwill ma miyo strike ni orumi, but duol ma ana sayo kabisa duol ma TSC gichal jogo ma seyo ama jogo ma pod samoro ok gin ready mar dhi e negotiation table gi jo Kuppet mondo giwinjre. Aneno ka Kuppet wacho ni the dispute en ni negi ndiko kokgi e agreement moro ka iwacho ni CBA ma 2021-2025 kore biro kanyo ni nitie gik moko machalo promotion, nitie gik moko machalo ka medical allowance mano ripo bene sirikal timiza by 2025. To jogi samoro neno ni gima ne gikete kokgi ni ogine goodwill ma sirikal mondo mi omigi gik machalo kamagi. Aparo ni the best solution jogi nyaka room, jogi nyaka bed piny, jogi nyaka wuo mondo giwinjre to gidwa dhi nadi e wach machalo kamae. Yes. Adonwa kete gi gazeti mano ma Daily Nation waselidho ne nyaka ramuge jog moko kuom gigo mantiere gazeti ma Daily Nation. Wangi ane mana mapiyo piyo wach mantiere it gazeti mokwongo mano mar gazeti ma The Standard. Akia kwantiere kod gazeti ma The Standard it gazeti mokwongo kanyo kata kamano onge to wantiere kode aching okinyi makawuono Boniface. Nyaka sani kwang'iyo it gazeti mokwongo mar gazeti ma The Standard waneno kanyo kako ndik kanyo ni Will Ruto Raila Pact yield new super alliance mano kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko e gweng'go mag Nyanza. Ponono onyalo kelo riwruok machielo mar siasa kosenang'o. Picha maneno kanyo Boniface aneno ka oket kanyo picha mar jatend piny Kenya William Ruto koting'o rech maduong' mano mar mbuta mano miyo odiochieng' manyoro. Kata kamano mana kaka wasewacho ni magi duto inyalo bed kitimo mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Nitiere kwano moro migoyo ka mar neno ni seche moko William Ruto kendo nyaka ponono onyalo yombo kendo yiero mar higa mar 2027 kata kamano ok wanyal wacho gi sani. To nyalo bedo ni nitiere alliance moro kata riwruok moro manyalo mienjo e kinde mabiro mbele mana mapiyo piyo kapok watieko. Okan political advisor ma number 1 but gima wachore ama gima liekore gi seche machalo kama en ni samoro number 1 oseneno ni jogot kocha kubigone kura 2027 kalure ni gi seche machalo kama gie ok gin karachiel kabisa gi number 2 mare. Mano jolonye weche mag siasa wacho awinjo ka lieko kamano. Omiyo nyaka to koro rang ni regions mage monyalo ama monyalo keto monyalo sero mondo mi kochopo 2027 to nyalo chung kode e ombulu kacha. Magi siasa seche duta nyalo wacho ni siasa en karata. Jogo ma wigi tiyo maber siasa they always win. To gibanya king'e ni number 1 en ng'atno ma oneno mbele kendo manen student ma Moi, manen student ma Migosi Raila Odinga, en ng'atno ma wiye sharp kabisa, en ng'atno ma wiye ler 24/7 kendo samoro dibed ni osego kwande maber to I don't know jopiny mabro amua kochopo 2027 ka giamua ni gidwoko number 1 gibro gone kura jopiny mabro amua. An bende an gi kucha individually abro goyo kaka ng'eyo. To bende en gino makare ni kura en siri mar ng'ato ka ng'ato. Ngi ng'ama bro ng'eyo ni gocho ne ng'a. Adonwa tieka kod wach machielo momako wang'a it gazeti mar auchiel mano mar gazeti ni mar The Standard nyakora mogia jwang' ang inyalo some kiyude. Wasebedo ka waneno wechego mag homecomings ma osebed ka ibago e pacho kae. Odiochieng' manyoro ne waneno homecoming kata Thanksgiving mano mar John Mbadi e gwenge mag Homa Bay e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto nodhi kuro. Ne waneno nyaka homecoming kata Thanksgiving mano mar jatend migao mochung' ne wechego mag riwruoge mag saga Wycliffe Oparanya. To kinde mang'enya iwacho ni rombe makamago kata nyasi makamago nitiere jogo ma wer kacha, nitiere jo kanisa ma iluongo mar mondo mi oyal kacha, nitiere jogo ma bende seche moko goyo siasa. Koro penjo en ni ng'ama siro kata ng'ama finance mago parties kata nyasi mago mag homecomings mosebedo kwa nene pachoka nikech wang'eyo ka mar odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto noyuoro e mar John Mbadi matinde ni kata chal mar arita noting' malo.
penjo makamaya kiani ng'ama nyalo duoke yo makare mar mondo mi wang'e ane ni nyalo bedo ni pes jopiny ema itiyo godo e bago nyasi makamako sen pes ng'a Boniface. Seche duto ma ng'ato yudo gimiluongo ni achievement ngima mare, dhano bedo piny karachiel kendo gi celebrate. Ok apar ni en gima rach ka dhano bedo piny mondo celebrate mor mar ng'ato. Mae was a big achievement to jogo manyo yiere sirikal from the Luo Nyanza. Anyala wacho ni as to how ama kama pesa ni wuokie, samoro gin magi sponsor giwegi. Let's say baadi ng'ama osetiyo sirikal for muda mang'eny ok anyal wacho ni ng'ama onge pesa. Samoro en mo finance gima chalo kamagie. Ok anyal wacho such ni en wastage. An gi kokora onge problem. An kata sani kuyiera MP ama gavana maru abro timo homecoming. Bakel luinda miel ba uchiem. I don't have a problem with that. Wach ni mogik ka watieko nonro mar gazet Boniface. Wach na mogik en ni anyalo wacho ni adwa mana medo nuoyo gima wacho chien kucha. Nyithindwa umia, nyithindo mantie secondary school umia. Teachers kod jo TSC obed piny mondo giwinjre ginen ginyalo konyo nyithindwa nadi. Gidro gima waluongo gi kisungu ni return to work formula. Mondo ji oyud kaka nyalo konyore gi nyithindo. Jonyuol chulo pesa mang'eny kabisa. Ok wadwa ni waste kata single minute gi nyithindo mwasetere school. Wadwa ni gisom nikech wachulo pesa. Otherwise erokamano Nyasaye ogwedhi bed go odiochieng' maber. Erokamano ahinya in bende ibed kod odiochieng' maber kendo erokamano ahinya kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walid ne nyako Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazet. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Teacher Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanja wauntie kikubed mabor nyakoro mgenyen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Ukange gimoro tawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idhi yuda kanyo kika fire gudi. Saa 4 otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiochieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi
ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko to kodok korka ngima mar del bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ng'inja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Nyakwara Mugia Jong'ano kanyo ka en dakika 19 tok saa 1 mar okinyi. Anyisi ni wakawo mana yueyo madundo. Bang'e tabro bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Twak mwadwa bedo godo okinyi makawuono Nyakwara Mugia Jong'o tudore kod higni 14 mano ma katiba mapacho kae. Kaluwore ni katiba Kenya no bedo kod katiba manyiena kata constitution manyiena mano e higa mar 2010. Kanyaka sani en higni 14 nyaka ne yang katiba manyiene pacho kae.
Katiba ma e kinde mano yange no wachno biro bedo kobiro kod ber mopogore opogore ka ber mokwongo en ni nokelo sirikal mano mar loch gwenge gino mano miyo county ka county obedo kod governor margi mani wacho ni biro kelo dongruok ka achiel kod ber mathotha e kor gwenge ma pacho kae bende no biro kod wachno mano mar 2/3 gender rule mar neno ni nitiere kit chwech maromre ahinya to bede apise mag sirikal kata od bura kacha kata kamano higni 14 koro nyaka ne yanga katiba mano mar higa mar 2010 bende jopiny osewinjo ber mar katiba diera to bende sirikal ma pacho kae chakre higa mar 2010 nyaka sani bende osebedo ka luwo pend chike kata katiba ma pacho kae e yo makare kose ang'o matimore to seche moko sa osechopo ma onego beni iloko katiba kose onego beni wadhi mana mbele kod tiyo kod katiba mano mar higa mar 2010 mane momiyo kinyi makawuono nyaka Ramogi Ajwang' antiere kod welo ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae wendo mokwongo antiere kod Okil Kamaloka mano Gada Aguko kachiela kod Suba Churchill ma en jaked ne ratiro mar oganda chako di Gada ichiwo nado kinyi makawuono kendo machiegni network achiwo maber kendo amoso oganda jokanyanam ni oyawre uru warwako wetwak machiegni network okinyi makawuono Suba Churchill oyawre ichiwo nade kendo machiegni oyawre ahinya Joyce achiwo maber kendo ageno twak gi ikwara mogi okinyi makawuono Suba Churchill ka wachako twak mar okinyi makawuono ang'eni kinde mang'eny kwagoyo mbaka Ramogi TV kae janyiso ni achiel kuom jogo manokonyo e loso katiba mar higa mar 2010 ma odiochieng' makawuono kata wacho ni mano dwe mar 8 mano higa ni en higni 14 nyaka ne los katiba ma pacho kae bende katiba no osetie yo makare kata osebed ka iluwo fundi duto mag katiba kaka dwarore anyalo wacho ni kane ikpenja na mi achiw max tiyo kod chik manyien katiba manyien yo makare anyalo wacho ni anyalo miye 50% to 50% kata 50 kuom 100 okosebedo kodhi maber nikech katiba manyien no en chik maber ahinya momiyo jo Kenya oseyudo resruok sana e do kuma okil gi nitie jo Kenya osebedo karingo kuno kendo katiba manyien no osemiyo jok matiyo e doho chir kata judges ma okelnegi weche mapogo jopiny kata mapogo kidienje mag sirikal osebedo gi resruok katiba manyien achiel no osemiyo ratiro mar dhano machon ne itugo ga tuga iketha ketha sani bet jopiny nyalo yudo kama giringe kata jopiny nyalo wacho ni kata obedo ni ratiro mare okethi ong'eyo nikech katiba no waloso bang' ndalo mang'eny ahinya ne ashiriki an achiel kuom jogo manondiko chik manyien to kan achiel tu mana jok manondike jok manochako wach mar bedo gi katiba manyien higa mar 1905 ka waloso riwruok mar oganda maniluongo ni National Convention Planning Committee kanochopo higa mar 1905 no dwe mar 4 ne watimo galamoro ahinya maduong' e dala mar Limuru Conference Center ma waset agenda mar loso katiba manyien mwabiro gi 2 sets kidieny mokwongo ne en minimum reforms manonego bed ni itimo kapok watimo yiero mar higa 1907 kato bang' yiero mag 1907 ne watimo gik manolongo ni comprehensive reforms tiene ni ng'iyo chik machon cha kukune duto te mondo jo Kenya yud thuolo mar wacho kama chik no nyono opa tiendgi mondo gikel resruok makoro wan go e katiba manyien koro anyalo wacho ni kuom assessment nekech katiba kawuono jaigni 14 jaigni 14 ing'eni ka en ng'ama kijana to en kijana makoro ioro nodhi okwadhok madhi kwadhok maber maduog pacho ka en ng'ama nyako to en ng'ama nyako ma dhi kulo ioro gi ndo modhi om pi en nyako manyalo rwako welo ka welo donjo ka weg dala pod onge koro katiba manyien en chik maber ahinya to jok ma mosebedo marach en ni sirikende mwasebedo go nyaka ne wachak bedo gi katiba manyien ok osebedo sirikende
manoyie gi chunygi duto. Kata kamano adwa ni mak mana parono gi kanyi bung'iswa ni sirikende ok osebedo koyie kod katiba ne yo machalo nade. Wawinja ne Gada Guko bende. Gadi winjo kanyo ka Suba Churchill wacho ni en ka ipime ratil to nyalo miyo katiba mano mar 2010 atamalo 50 mane wi atamalo 100. In korka kori inene yo machalo nade. Katiba bende kaluwore kod ber mano yang no bobedo kokelo. Bende osekelo ber go adiera ne jo Kenya ma jo Kenya nyalo wacho ni adiera katiba mar 2010 to osekelo nwa resruok kaka ne wageno. Mokwongo daher wacho ni amor ahinya ka an gi jaduong' Suba. We aluonge ni jaduong' nikech kaluwore gi wuoth mosewuotho mar katiba. Kendo amor ahinya gi jok machalo kode mosebedo ka gore ne ratich jo piny to kendo mondo pinywa mondo dhi kama kare. Katiba ni king'iye nitiere ji 4 monego bed ni implemente. Nitiere executive, wan gi bunge, wan gi judiciary court, to kendo wan gi jopiny wegi. Anyalo yie kode ni implementation mar katiba ni wanyalo miye 50%, atamalo 50. Gimomiyo wamiye atamalo 50 en nikech e ji 4 gi, ji 2 temo kar nyalogi mondo gidhi gi gima katiba dwaro. Mago ji 2 mage matemo kar ji 2 matimo kar nyalogi gi en japiny to kod judiciary. Gin gitemo timo kar nyalogi mondo gine ni gimoro amora ma katiba dwaro giluwo. Emomiyo ineno ka ng'ato kaka en ibro yudo ka seche moko ka uneno ka gimoro dhi marach to ringo to dhi e court to oyudo court order to chungo godo gima dhi marach. To jok mosebedo ka gowa piny kendo gin ji 2 modongi. Mano bunge to kod executive. Iyudo ka samoro kaka koro sani kaka finance bill mane wan godo. Pudi winjo ni executive no luongo bunge obedo godo piny okono gini nyaka udhi ukal. Manyiso ni onge independence mane katiba dwaro cha. Koro bunge gi executive ema gowa piny to mano atamalo 50. Kaito jo piny to gi judiciary ema temo mondo gi implement katiba ni kaka ne idware. Koro wanyalo miye atamalo 50 implementation to atamalo 50 e failure. En mana ni nitiere bende kaka jo piny bende nitiere kaka goye piny matin. Ka ji ochopo sa kura to ging'i gik moko tema katiba dwaro mondo kaka gigo kura. Koro mano nyalo duoke piny matin e implementation. Wabro miye kata mana koro 45 kama. Suba Churchill Ng'adi kidwa wacho ni nitiere sirikande nikech wang'eni chakre higa mar 2010 nyaka sani higa mar 2024 nitiere telo moselokre. Ahinya no nitiere kanyo kod ombulu manogo higa mar 2013, 2017, 2022. Sani koro warito mano mar 2027. Waseneno telo mopogore opogore. Iwacho ni sirikande nitiere mago ma ok osebedo katiyo kod katiba yo makare. Gisebedo ka ok giti kod yo makare yo machalo nang'. Mokwongo ne kane an Bomas of Kenya higa mar 2003 kod 2004 nabedo kod thuolo mar bedo jakom mar technical working group mane ng'iyo bedo raia mar Kenya, citizenship gi kisungu kod chapter mar human rights. Koro an kod masani en governor ma Embu County, Cecily Mbarire, ne wan co-conveners mar technical working group manong'iyo kwa makini chapter mar citizenship called Bill of Rights. Koro Bill of Rights kae ema wacho sebede matek nekech kata king'iyo sirikal masani ne waketo Bill of Rights ni ng'ato komaki nikech waduto kwan malaika kata jogo makiti gi ber samoro nyalo kalo chik matin. To kiparo ni ikalo chik ni maki to samo maki no chik dwaro ni nyiso imi thuolo mar nyiso wedeni gi jodalani ni omaki ne police station makama. Police okil momaki police momaki cha dwano mi thuolo kendo monde iwuogo okil mari kaka thura man kani mondi nyise ni an to chiko maka ni ne atimo kama kama. Police cha nyisi chik ma otweigo momiyo maki kendo nyiso mi thuolo mar nyiso jodala. To kine kasa ni jomoko sieko e Kenya ka mabene mana police go ni bira to giumo wange oking'e kada ni gin jomage. Lewni bok girwako mago bila. Lewni be girwako mago bila. Baje ma kipande manyiso ni gin obila be giongego. Matiende ni gitimo mano ni mondo ka gik moko kodhi kaka chik dwaro to kinyal lundach gi ma ng'ene gin jomage. Ande momiyo yudo ni sani nitiere dhano ma tala gi gana bang' ng'anyo mar rowere mag Gen Zs
mas nyomaki jomoko nomake makosa ma kawaida mimako go ji pile kaka jok miwacho ni noka okwalo pesa e bank mar Equity ka. Mano gima nomolo ji mang'eny osekwalo pesa kama gitiye. To police onego biebia godiochieng' ayanga to wach ni in to wadwa ni lu bang'wa nikech nitie paro moro michich go kodi. Koro wadwa ni binyiswa dhogi mondo inyi dhok jok mokelonwa ripodni mondo wang'i kaka watimo. Mane kaka chik dwaro. Emomiyo katiba kacha cha Bill of Rights nwaketo ni kata ng'amo makno pod nigi ratiro mare. Emomiyo kidhi e mbele mar doho ma city center cha tiyudo ka nitie fountain moro ma ng'ato mako rech kaka mano miruto Homa Bay to pod ikuone pi tiende niya bedo no make no konyiso ni koro chieng' chamecha mama nyaka muya rumne motho. En ng'ama pod nigi ratiro nikech chik wacho ni pod ok gin gi makosa nyaka doho ema yudi gi makosa. Kendo idwaro ni jok momaki ka ema nigi tich mar nyiso doho ni in gi makosa. Ok ni ne miwach niya yie ni in gi makosa kata igol dhogi moro manyalo miyo yudi gi makosa. To mago ok timre. Kata sani jo Kenya chiewo dhi e tijegi dok e miechgi ka jo Kenya matara gi gana nomaki weche mag ng'anyo mar jorowere ma wakia kama ntiere. Mar ariyo gimomiyo jopiny ne ng'anyo en ni jood bura mane wayiero monego bed ni ng'iyo kaka sirikal mamalo tiyo gi pesa ok osebedo ka tiyo tijgi maber. Koro meyudo ka ji kaka Morara ilonge ni Morara ng'a Boraso Morara Kemaso Benaso kia Benaso okaw jukumuno mane omiyo na wacho ni jopiny kata yie gi thurani ni jopiny to gi doho kata judiciary osebedo katemo. Of course kako wacho samoro jopiny be ok osebedo katemo maber. Inyalo paro ni piny mar Kericho kucho kanyichi yiero jotelo mar Kenya Tea Development Authority to ne jo pur mar chai obokora abokani ni John Chebochok mabe wacho ni no ne timbege ok beyo sana kuom joma nyimine nie magi yiero kaka director. Chik ne waketo chapter 6 ni wadwaro telo man gi ratiro leadership with integrity. Bedo jaratiro no tiene ni ibedo ng'ama wacho adier. Maka in ker kaka koro wan gi ker William Ruto ti wacho ni biro pungusa kata biro golo advisors gi ibiro reduce gi obed gi nus. Mokwongo wadwa ni nyiswa ni ginadi mano ng'ama jaratiro. To kineka Ruto no nyisowa ni obiro pungusa advisors gi by half to konyisowa ni ginadi. Then kar pungusa gi kar mondo odwok gi piny en koko medo gi kanyicho chako bukore odwoko jogo mecha nie cabinet ji ariyo kato chako medo ng'ata chiele wigi kaka advisor and so on. Koro mano emomiyo jopiny osebedo gi ywak ni kare ne wayiero jok ma ne wuondowa ni gin rombe to kare gin guogi morwako pien rombe. Koro mage changamoto ma wan go kata iyudo ni chike ni ok osebedo kiluwo maber. Makosa kendo ma waduto nyaka wachi ni watimo nyaka jopiny en ni ne ok wakawo thuolo kaka wan jok matiyo ne riwruok mag oganda mondo wapuonj jopiny ni to katiba ni ang'o modwaro kuomwa to en haki mage man go nikech sani thothne aneno ka jo Kenya samoro ka ong'eni haki margi okotigo maber to wuok oko to go koko. Adwa ni mak parono gi kanyo matin. Adwa ni wakaw yoyo mokwongo mondi kata yoyo madundo mondi kwa duogo ang'e ni sewacho kanyo moko kuom gigo moko sechopo kare ahinya king'iyo katiba mano mar higa mar 2010. Adwa na kaw yoyo matin kose kaw yoyo matin kwa duogo gad imenanga mi thuolo mar mondo mi wachane nikech wakonyal wacho no racha kata osebed kikethe nyalo bedo ni nitiere gik moko mabeyo mabede katiba ni osekelo nwa to gin mage to ere kaka wanyalo ng'iyo ni gigo maricho inyalo losi kata gigo moko osebed kitimo kaluwore kod katiba ere kaka inyalo los gi mar mondo mi jo Kenya omed winjo bera e bwo katiba mano mar higa mar 2010. Nyakora Mogejwa wamodho pi matin waduogo wadhi mbele kod twak marwa kik dhi mabor.
unafikiria kenye utafanyia hii pesa? Nafikiria kulipia watoto shule. Nitaendelea kucheza ndio nifikie ile target ya 3 million. 3 million. Taka kucheza unabonyeza *487 *3 hash. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 281. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log in to shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Nyakwara Mogejwang machiegni telo mar ariyo e twak marwa mokwongo e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Kama otwak otudore kod higni 14 mar katiba ma pacho kamano. Katiba mar higa mar 2010 nyaka sani koro osechopo higni 14. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo ariyo, Gad Aguko, okil Kamaloka, kaachiel kod Suba Churchill, jaked ne ratiro mar oganda. Kapok ne wadhi e yueyo Gad, anyisi mar mondo mi in bende, mar mondo mi nyiswa ne nyaka sani katiba mar higa mar 2010. Ero Suba Churchill osewacho moko kuom kaka osebed ka itiyo kode e yo ma ok ni kare. Olero kanyo kaka obila osebedo kamako ji e yo ma ok ni kare, kata obedo ni mano en ataro mar katiba ma pacho kae. Kata kamano wacho ni gimoro ok nyal bedo abeda ni tiyo kode marach kende. Nitiere ber moko mano wach ni katiba ma kama biro bedo ka kelo ne jo Kenya. Gin kaka manye. Kapok adhi e ber, nitiere kamoro ma ambe adwa na mede duonda matin. Mondo mi wawinj mit katiba ni, gini chakore gi oganda ma japiny. Ok obi chakore judiciary kata e doho, ok obi chakore bunge, nyako chakre gi japiny. Jopiny ema osebedo ka miyo gik moko kamagi timore kaka ma Suba wachogi. Nikech japiny ema yiero jatelo. To samo yiero jatelo, thothne ka wadhiga yiero to wiwa wil ni wan jo Kenya. Wang'iyo ni ana e dhot mane, to ngama ochung'ni an osemiya ang'o, te kaka ji go kura. Mane momiyo nitiere constituencies moko kaka kidhi e Homa Bay County, iyudo ka ji osetemo kar nyalogi mondo gichop gi wach mar gender election. Emomiyo neno ka Homa Bay County aparo ni nigi wabunge mamine kiwere gi women rep 3 out of 8 mamano gitemo. Kichaki ng'iyo Law Society of Kenya, iyudo ka secretary en ng'ama miyo, president be en ng'ama miyo, to jalupne en ng'ama dichuo. To gisebedo ka gi alternate kamano. Koro gitemo ga implement gini. Maiso ni gima miyo gine kokotine e Law Society of Kenya en nikech kaka joma go kura kacha timo kaluwore gi katiba. Koro king'iyo katiba ma wantiere sani, gimoro achiel aparo ni jopiny osebedo ka winjo mitne en kaka devolution. Kaka an awuok Homa Bay, kane pok devolution nobiro, nokinyal kata yudo gorofni ma ji odak e Homa Bay. Ne nitiere karibu gorofni 3 kende. To sani ging'eny kendo ji iyudo ka thoth ji temo mondo giter pesa dala kendo mano konyo. Gik machalo kaka hospital,
devolution koro dhi omiyo osiptende karibu county ka county dono bed gi level 4 hospital to mano kelo services machiegni gi ji chon ka ni tuo suba kuma wae ka tuo no nuri ahinya to nikeli mana Kenyatta ka to seche go bene yudo ka anyuondi ne ok nyal koro mago gik moko ma wanyalo wacho ni devolution otimo koro makosa madhi timore en ni kendo shida duoge oganda kaka ing'iyo gima notimore ne Leonard Kulal makoro sani wacho ni no tueni en jopiny manogone kura to kendo kata mana makosa mineno mane otuene ni makosa ni nokelne kane pok ji odhi e yiero mar 2017 ka okakawe marach to ne pod jopiny gogogo ka ging'eyo maber ni ng'ani nigi accusations gi to ne pod gigone kura yie ta yie ne kapok otweyi kapok do amua to pod in innocent lakini ka in gi ng'ato ma ineno ka already ntiere madoa kume nonyalo rito matin mondo do kuongo puodhe ni oler monde kodonji koro iyudo ka jopiny bende gimbe ntiere kaka girucho wa e gini makopo ni ne ginyalo goyo kura ne ng'at moro maler to be gini pod ichak isole kendo gi commission miluongo ni EACC ndiyo noket gi katiba mondo katiba notem kaka nyalo deal gi weche mag corruption gie seche gi ok anyal wacho ni gidhi marach ahinya temo to gitemo lakini ok gitim ne jopiny e kiwango monego bed ni timo kaluwore gi gima nomiyo ketgi nikech mondo mine ketgi maket commission achiel madhi deal gi weche mag ethics nentiere kaka gini ne hinyo Kenya saidi nikech ndalono ne wan gi Goldenberg ne wan gi Anglo Leasing to ne gimedore ameda koro ema nomiyo noketgi tiyudo ka gidhi gilegeza kaka sani nitiere form magiluongo ni clearance form mar EACC ni mache gima most useless e Kenya kae kikia nikech imi form titero negi to reception stampe to kose stampe tinitere kama ne dhi manye tich ni mano clearance onge background check mora motim ni teka ni tero form ngata nyalo tero form to dhi mana yudo that stamp to duogo koro mago e gik ma onego bed ni wang'iyo kaka wanyalo strengthen EACC mondo ka gitiyonwa to gitine jopiny ka ging'eyo gima nomiyo ketgi kacha moingo kaka sani magin aparo ni gitiya tek ne gichamo pesa jopiny momigi budgetary allocation anno ka Suba Churchill bende yiere kod gigo miwacho te kata kamano Suba Churchill nyaka sani anno kwadong gidak kamatin kende twatieko twak mar okinyi makawuono bende onego bedni kaluwore kod gigo ma wasewacho mano kotudore kod bera ma katiba mar higa mar 2010 osekelo kachiel kod kaka okosebed kitiyo kode yo makare nikech nitiere jogo mosebedo ka wuok oko ka wacho ni onego bedni loko katiba makama to jogi wacho ni gidwa mar mondo mi oloke kaluwore kod personal interest magi kata dwach gi giwegi katiba ni onego bedni wadhi mbele kod tiyo kode kose seche moko nitiere fundi moko monego bedni igundho kata iloso mar mondo mi omed rito jo Kenya yo makare nikech ang'eni e kinde mane lose nwang'eni weche go mag demokrasia en achiel kuom gigo mano mi kipaumbele kata noketo ng'ala manyime mar mondo mi wabeda democratic nation kendo piny ma kila ng'ato nyalo winj maonge kweda mora mora onge makosa mar ng'iyo ni nikech wan kod osebedo kod chik ni for 14 years onge makosa mar ng'iyo ni to bende nitie ng'ikruok moko manie iye minyalo loki to sana ka nitiere kuonde minyalo loki gimonego wang'i ahinya en ni to ang'o momiyo jomoko osebedo ka ok orito chikni to buodho ma chikni ok makgi kuondege monego wang'i ni to kowachi ni wadwaro jok ma jorotiro e ofise mag telo en ang'o mwanyalo timo mondo jopiny kik wuonde gi pesa moko mathindo kaka sa yiero kata jopiny wach ni tek ni ng'ano jadalawa ng'ano jakabindwa koro kata en gi madoa to dhi adhiya mbele corruption rach mana ka en kuom ng'ama ok achiel kuom mage monego wang'i but in general katiba manyien ber generally in fact en achiel kuom chike mi iwacho ni piny mar Afrika ka kata piny mangima oting'o gigo mabeyo manyalo konyo oganda but nekech ne ok wapuonjo jopiny kendo pok wasebedo gi tegno mar institutions molose i katiba ka momiyo yudo ka ni samoro institutions kaka IBC kaka EACC kaka IPOA
ok osebedo ka tiyo maber kaka sani jogo molal jogo matin Suba Churchill wacho ni ok notieg jopiny e yo makare kotudore kod katiba mar higa mar 2010 higni 14 koro sa oseleo kosipod inyalo tieg jopiny mar mondo mi ging'e fundi duto manitiere katiba ma pacho kae mondo japiny kata kochung to ng'eyo ni katiba wacho kama to mae monego bed natimo to ma ok onego bed natimo. Katiba en kaka muma sapoko leo nikech onego bed ni gik mondike katiba ka watiyo go kaka ngima wa modiochieng kodiochieng. Koro gika kaka ondike ni colloquial values to wakete kaka a way of life. Koro chik poko leo kendo samora mora inyalo chako puonjo jopiny weche mag katiba to berne ni nekech makosa ma jotelo moyier kata mopuodhi osebedo katimo jo Kenya wegi osebedo ka puonjore gik manie katiba ko. Inyalo paro ndalo ma Gen Z timo ng'anyo chiemoro ne gipogore kidienje ma ng'ato ka ng'ato dhi puonjo jok ma giwacho go dhok achiel wach mar Finance Bill 2024 dhok mowinjo dhok manonyuolego. Koro mano nyiso ni jo Kenya pod nigi thuolo mar puonjore wach chikni mondo ging'e kuonde mang'ikni nyalo bedo e chikni kata kuonde ma onego bed ni watego iye mondo jok moyieri kata mowal olu chikno kaka ne onego luwe mondo konywa e ngima ma pile pile. Agadi wacho kanyo ne bunge okosebedo ka timo makare ahinya kotudore kod weche mag luwo pen chike ma pacho kae kaluore ni wacho ni jopiny kachiel kod bad migawo mochung' ne weche go mag doho ema nyalo wacho ni osebedo ka ng'iyo katiba yo makare. Bunge onego bed ni timo ang'o mar ng'iyo ni katiba ochopo dwaro mare kata oluwe yo makare ma ok choch ratiro mar jakenya mora mora kalure kod katiba. Bunge gima bunge onego bed ni timo gi katiba ni en ni onego ging'ie kipengele ka kipengele to giloso chike makoro strengthen emomiyo winjo ka Suba Churchill wacho ni nitiere institutions ma katiba nokelo mapoko machua. Gimomiyo pok gi machua en nikech chike ma bunge loso or ma bunge onego losi nitiere mang'eny mapok giloso gi e sechegi makata moko nitiere ndalo ma Chief Justice mokalo nondiko advisory opinion ne bunge ni gi sechegi nyaka los chik madil gi mae kaka ne katiba dwaro nikech iyudo ka nitiere chike mang'eny monego bed ni giloso madhi strengthen institutions gi to ok gilosgi to ka gisekoso losogi kure mamiyo ng'ato or giloso gi mayomyom kata mana madhigi kaka gine magigombo ema koro wang' miyo ng'ato nyalo timo gimarach to kala to ng'ama chielo be ok otimo gimarach tiyudo komake. Ma achiel kuom gigi ne en kaka 2015 nitiere chik ma bunge nokalo nitiere kaka ne ji ne dwa exercise freedom of speech sana ma ji ne nyalo ndiko opinion gi magidwaro e Facebook kata mane Twitter gi gik machalo kamago to sirkal masechego ne winjo ni kaka kwa weji omedo wuoyo ahinya to ji medo pingowa koro mondo wadagi kik gimed wuoyo nyaka koro waket chik ma ng'ato kondiko gimoro tinyalo make matere doho. Koro neno ka sama ne giloso chikni katiba oketo freedom of speech oyieni mar wacho gimoro amora midwaro tekni ok ikalo chik but koro gin gidhi gikete maka giloso chik madwa keto freedom kata madwa control freedom to gidhi ging'iye ni giloso chik madhi tayo piny kata higni 100 ging'iye madhi konyo mana gama otelo gi e sechego mondo achieve goal ne. Koro mano e kama bunge osebedo ka goyo wagodo piny. Adona soma ne ote moro kae mano mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho kae ni katiba to sekonyo nitiere gik beyo e iye maricho bende nitiere en mana ni thoth gik mabeyo pok doho okawo ma serious. Kuom ranyisi katiba nokelo ne jopiny ratiro mar ng'anyo kata kamano ratiro no pok ochopo kare nikech obila kar chiwo ne jong'anyo arita to gidiro negi tiagas ratiro mar ng'eyo gima omiyo imaki gi obila to mano chalo maonge chutha. Meko ma auyaye wasebedo ka waneno kendo jok moko kadhe matek e lwet obila. Machielo en yiero kabinet ma ok jo siasa to mano e kaka podi time kata bed ni en ratiro mar piny odhi mbele ko wacho kanyo kata bedo ni en ratiro mar piny
wacho noluwo twak achiel kachiel ka entiere mano Umoja Enako mano bore Nairobi ka mago moko kuom gigo ma iwacho ni Ruth Nyathi Ochieng wacho ni ok osebedo ka iluwo yo makare mano kotudore kod katiba mano mar higa mar 2010. Adwa duoke matin mapiyo kabisa. Idedo ko wacho ni do emoko osebedo kaka ogi serious. Ka wang'iyo gik mane dhi mbele e ng'anyo ni do notemo kabisa mondo chung gi ji. Sasa mano mak ji anawuon ne adhi e court to wakwayo negi cash bail tiwegi. Ndiere mako mane weyo kata unconditionally. Ma ikone mana ni duog bane court chieng makamae to onge rambu mora mokete court. Manyiso ni do to nochung gi ji. Koro makosa timore e bunge kama iwinjo ne wantiere ni. Nikech bunge achiel ni seche mane ng'anyo gi dhi mbele ni nitiere mbunge manokelo bill e bunge kacha chako wacho kako dwa restrain right mar ji mar ng'anyo. Koro neno ka gino chako duogo mane bunge. Kaso machielo mawacho en mar wacho ni cabinet onego be ni yiero cabinet ma ok jo siasa to pod waneno ka yiero mana jo siasa go ema podi bedo jotend migepe pacho kae. Koro bano be kendo pod wachako duogo mane wabunge. Ka sama ne giloso chike gieki gidhi gikete ne okete aketa ne tek ni ok en ja siasa. Koro mane momiyo kata mana chieng mancha wan kodu kae kane wawuoyo kane wawacho wach mar appointment mar Johor to ge Wandayi gini ni penjo ni to gidhi resign e stage man. Koro kako ket gini en ni teka ne a resign to koro kan ja siasa. Onego be ni miye a period kaka mar IBC. Ikoni ni nyakibed ni okisebedo a member mar political party igni abich. Okisebedo in any elective position igni abich. Igni abich oromi wuok makoro ichaki lok ngimani koro kata ka ne in accountant koro mane gimitimo makoro weche mag siasa yonge go. Lakini gidhi giketo gik moko mayot kama favor gi. Ebo meneno kaka mbunge cha en ngene ne en ngama support sirkal no dhi wacho ni nikech koro neno ka ng'anyo ni chando sirkal magin tiere ni. Oneno ni mondo koro ket chike matamo ji e ng'anyo. Kendo ibro yudo ka sama koro en owuon ochako wuok ni koro sirkand gi koro onge ne opposition to dhi chako owuoyo gi wabunge gi mag opposition goeko mondo lok chike mondo koro chako yiene ji ng'anyo. Koro thothne jotendwa gin joma paro mana gi sechegi gi gik ma oyude sirkal masani. Hie wanyalo wacho ni katiba mar higa mar 2010 to adiera osekonyowa wan kaka jo Kenya kata obedo ni weche mag ng'anyo to kinde mang'eny adiera tiseyo bila Suba Churchill ondike katiba ochwalo ne jopiny ratiro mar wuok oko ka ging'anyo yo mamuol. Tang'o momiyo kinde mang'eny mane wach mabende ikuongo godo bila nyalo bedo ni gin katiba ni ok ne gisome yo makare kose gionge kod ng'eyo matut kose koro gin gitimatima gino monyisgi mar mondo mi gitima. Ruth Nyathi Ochieng wacho kanyo ne kata obedo ni katiba yienwa mar mondo mi wang'any obila pod bayo ne jopiny tiagas kar mondo mi gichiwa rita ne japiny mowuok oko mar ng'anyo mamuol. Erokamano ahinya. Gima nyalo medo kuom gimokilo wacho en ni nitie chik mane olos ndalo wagunda miluongo ni Public Order Act. Ema kuonde ng'eni katiba sana e wang'e mar 37 wacho ni raia nigi haki mar ng'anyo. But katiba ok nyal wacho details te kaka itimo ng'anyo no and all that. Mano koro we chik machielo miluongo ni Public Order Act. Tuyudo ni Public Order Act ni ne jo wagundo loso mondo nyanyasa go jorotingi. Bang' ka jo wagundo osedhi owe loch e lwet jarateng to jarateng mano wene loch ni be koro tiyo kode mondo tigo jowetege yo ma ok kare. Koro magi e chik mane idwaro ni kaka katiba manyien nobiro higa mar 2010. Chik gi idhi ng'iyo malong'o achiel kachiel ni to be giwinjore kod gima katiba wacho e article 37 mar miyo jopiny thuolo mar ng'anyo. Koro mane ma jo od bura ok osebedo ka nigi interest. Kata iyudo ni thoth jok ma dwano lok chik mar ng'anyo no mondo jopiny kik bed gi ratiro mar ng'anyo thoth gin jok ma Kenya madiere. To jo Kenya madiere gi e jok mane kisungu nyalo wacho ni no bear the brunt mar colonialism. But because gine mane gibedo gi hawi mar donje loch ne gifwenyo ni kare chik ni nyalo konyo gi mondo gichunje loch cha mondo giganda misago jo Kenya mamoko. Koro kata MP masani mar Mbeere North iluongo ni One Buruku mokelo chik mar ni mondo jopiny kik bed gi ratiro mar ng'anyo ni ama na kono e higa mar 2016 bende mane bene jaod bura Manyeri Town
Wambugu Gunjiri be nokelo gine machal kamano. Mano dhi e do mado wacho ni ng'ato ka koro biro dhi ng'anyo to gima kosa manyalo timore kata lal mar ngima biro bede wi ng'ama ng'anyo as opposed to wi police. Koro magi gik monego jopiny ng'i, but gima ber ni kata gikal chik ma MP Mambere notho kelo no, to jopiny odhi e doho mowacho ni gini okolure gi pend chik maduong' morito Kenya tibiro gwethe oko. Koro mago nyisowa ni katiba ni nigi checks and balances makata samoro wabunge go kal chik mora mora kaka ncha gitemo kalo Finance Bill 2024 nitiere kaka jopiny nyalo pingo bene owinji pachgi beno tigo and many other things momiyo katiba no pod konyo kata bedo ni nitiere chike moko matindo tindo ma pod nitiere mamiyo ratiro mane chik maduong' no katiba ok sirikal osebedo kamiyo luor. But kanyalo tieko gi wacho mar Lon Kulal, former governor ma Samburu manotwe. Ing'eni Office of Director of Public Prosecution nyicho tema ahinya mar golo kes no e doho to EACC no chung matek kato magistrate manyotwe gi no be no chung matek ni wawinjo kwayo uni udwaro golo kes ni lakini ok wan convince ni gik muwachogo nyalo miyo gol kes makama mano miyo jopiny owito pesa. Nikech gima ne former governor mar Samburu timo eni notimo ohala gi sirikal ma ene motayo. Mano omiye faida mar milion 84. Koro iyudo ni sani kanyo twegi ng'ata manosomne makosa no dhi chulo milion 84 matiende ni pesa no onyuolore di prapar mang'eny. Koro mage mifano manyiso ni kata obedo ni sirikal masani gi mag gwenge okosebedo katiyo gi chikno maber, nitiere kaka chikno pod nigo teku manyalo mako ng'ato maka ok migao moko mag sirikal kaka ODPP o interfere to en chik maber manyalo miyo Kenya irite yo makare kod yo moluoro chik. Kapod antiere kuom Isuba Chache lano kwa dongi dak 4 kende to adek to atieko twak mar okinyi makawuono. Wachni mogik otudore kod higni 14 koro nyaka no bed kod katiba manyien e pacho kae, mano katiba mar higa mar 2010. Wachna mogik en ni kata chik mar katiba mar 2010 bed maber manade. Katiba no ok nyal tiyo kende ka jopiny ok oywe moya iye. Wamedo siro jo Kenya nigi bed gi ng'eyo matut e katiba mar 2010 mondo sama gineno ka jasirikal mora mora okalo tong' otimo gimoro machiko koyie to gigo koko eka wachno ikawo mondo ng'i kaka oketho chik mar katiba. Kendo wacho ni jopiny omed puonjore gibed jo kanisa, gibed jok modhi leme mosque, gibed nyithi sikul mondo wabed gi culture mar rito chik. Nikech ka rito chik wawegi to nyiso ni jok mobiro yiero biro bedo jogo ma joratiro, jok ma wacho adier, jok ma onge mibadhi, eka chik ni biro konyo weyo makare. Nikech katiba ok tire kende, katiba jopiny ema ywe moya iye mondo bed gi ngima manyalo konyowa sani kod ndalo mabiro. Gadwach ni mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono kotudore kod higni 14 nyaka no bed kod katiba manyien. An banyalo wacho ni katiba ma wan godo ni en katiba mabere mogik aparo ni Afrika mangima gi sechegi. En mana ni wan kaka dhano emo pod otamowa implemente. To gimomiyo otamowa implemente aparo ni en nikech age group moro mar ji mantiere between higa 40 to higa 50. Higa 50 kadhi gine jok mane gigore ne katiba ni. To higa maybe achiel nyaka 35 gin ka ne gibiro ne giyudo education moromo. To higa 40 nyaka 50 thothgi sama katiba ni ne donjo ne gini yudhe. Gine jok mane wacho ni jakom osesome koro wano dhi adhia. Koro ne ok gisome. Ara nyalo wacho ni ka berai adier to japiny gi sechegi ji tinde nigi smartphone. Download gini katiba ni. Some mondo iming'e. Anna mora ahinya ndalo ng'anyo mar jo Gen Z. Ka ne ukoni ni I know my rights to kendo mana ng'ata mawuotho e street nyalo koni ni ong'eyo right ne e article 37. Manyiso ni magi mosesomo kendo maki kendo ong'eyo ratiche. Koro ka ji ong'e ratichgi to kendo kichaki dhi e doho nikech doho mosebedo ka sani temo konyo ji kabisa mondo uphold gik ma katiba dwaro. Kidhi e doho gi weche mora mora madhi gi ratiro. Thothne iyudo ka chudo mechulo e doho kachacha mondo yie kes ni no
tin ga kabisa. Kuro ng'ata nyalo chung' gi katiba makineno ka gimoro amora dhi marach tibiro dhi. To kowa dhi ne polise, chik oketi ni mondo iluw gima jotende wacho, lakini mana ka en lawful. Kawuono sama itimo gima rach ni bayo tia gas kata ichwado nyathi ng'ato, ichwade nikech en ng'ato, lakini imbe sechego sama idhi marach gi katiba, ng'e maber ni nitiere polis machielo, to nitiere owadu moro ma en ok en polis, ma en be nong'anyo kata ka Migori kata ka Moyale. Kaka itimo marach kae kaka ibiro timne, to kitimo maber koni tidhi time maber kuonde te. Koro en responsibility mar ji te mondo wang'e kaka wadhi timo kaka berwa kata kaka ber ne pend chik ma Kenya. Erokamano ahinya Gad Aguko kaachiel kod Insuba Churchill kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak kotudore kod higni 14 mano mar katiba. Ng'eni mbaka ma kama en mbaka ma pod onego bed ni wagoyo mar mondo mi wanyis jopiny obed kod ng'eyo matut kotudore kod katiba, mak mana ni thuolo mar okinyi ma kawuono ema obedo machuok. Kata kamano anyalo gwelo chieng' machielo mar mondo mi wamed goyo mbaka ma kama. Nyakora Muge Jwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Akaw mana yueyo madundo, bang'e tibiro bedo kiyudo chenro mar ng'e jotumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor.